Irio nade jahera mar penj laktar ka wacho ni ngima en mwandu. Penj laktar ikelonwa kod CIC group. Ngima ni en mwandu ni. E kambi mar okumba mar CIC wantiere kod yie ni okang' mora mora mar ngima ni dwaro thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro mi okumba mochwiny mariti in kachiel kod jodi duto te. Kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma inindo e od thieth. Klinik mar mine mapek, thieth mag lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti kiyudo masira nono maonge chudo mora mora manyalo romo omenda manyalo romo siling $1,000,000. Ne jowa ma higi oseniang', higni 60 kadhi nyime, chenro mar seniors bende nitiere, wadendo kacha ni seniors Mediplan. Dhi bedo jakori e higni magaeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro mi konye thieth nyaka weche mag tuoche motimo tama kamoting'o nyaka riti pacho e kind weche mamoko. To kapo nono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, wantiere kod chenro machielo madende wadendo kacha ni Cop Care Medical Cover ma owinjore kodi kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te, omiyo kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani, rit nyithindi kawuono kod okumba mar CIC. Gima daher mondo mitim nyakwara Mogi Ajwang', kaw simbi mar ong'we yamo kaeto or ote machuok kitiyo kod wach mar medical cover e namba mar 22471. Yena mondo mianuo ioro e namba mar 22471 e kambi mar okumba mar CIC en wacho kod timo. Kamora mora maintiere amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio ka abomiye thuolo mondo mi onyiswa nyinge ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage kaito en owuone mobo miyo watwak kata topic mwadhi wuoyo odiechieng' ma kawuono. Ka bende en twak madaher mondo mi chiki iti nikech thothne magi gin weche ma ok wawuoye kata gin twage ma ok wawuoye ahinya. Daktari machiegni chenro mar penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. Mor kuom chopo e studio mar Ramogi TV. Machiegni bonyiso nyingi, in wuod kanye, in laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Gi nyinga iluonga ni Dr. Fred Sigar. An wuod Uyoma, Siaya County. An daktari molonye weche mag pien. Idendo ni dermatologist. Be bathe kanyo be wangese gimoro ni venerology. Mano koro thieth mar infections mag oting'o mag kaka syphilis, oting'o kaka gonorrhea, tuoche mag nyaye, ma koro donjo iye kabisa. Be watiyo godo, be wathiedho. Seche ma iwacho ni dermatologist ende ni ing'iyo pien del, ing'iyo kogno, ing'iyo yie wich kod weche ma kamago. Mana adier kabisa. Kaito wadonjo tuoche mamoko mag nyaye kaka iwacho nwago. Kawendo nwago mbaka tuoche mag daktari. Yiero mari. Yiero mara. Nyakwara Mogi Ajwang' winjo ka daktari wacho kata ni yiero mara. Omiyo odiechieng' ma kawuono anto daher mondo mwago mbaka kotenore kod tuoche mag kogno ma bende daktari biro nyisowa ni kelo kod kute mage kata kidienje mage mag kute. Daktari mano kare? Mano kare. Wacho na adier. Machiegni wang'iya ni weche mag fungal nail infections kata tuoche mag kogno mikelo kod kute kidienje mag fungi. Koro kogno, wan gi kogno tieng' nyadiriyo. Wan gi kogno mag lwedo gi kogno mag tielo. To kogno gi yudo tuoche. To tuoche mag kogno atamalo mabet madhi nyaka 50 ikelo gi miluongo ni fungi kata kute mag fungus. To nitie atamalo bende modong' mantie tabu achiel ariyo moko bende makelo. But king'iyo malong'o to iyudo ka atamalo maduong' gin mag fungus. Yes. Ma thothne kaka nitiere kod chandruok e kokene, iwacho ni ng'enyne ikelo gi kod fungus. Erokamano ahinya. Moro nyalo nyisowa kogno mantiere kod tuo ma osemaka kod kute mag fungus kaka ipimo gi chal nade? Iyudo ka ng'enyne kogno mar fungus kite lokre. Iyudo ka kaka kogno kawaida ochalo gima rachar oko, tiyudo ka koro lokre marateng'. Moko be lokre ma green. Moko be ineno ka brown matin. Koro sama fungus, kute mag fungus osedonjo, to nyaka yud ni kogno kite lokre. To kata bed ni kido lokre, kido ok lokre e tuoche te, ok nyis ni te gin fungus, but ng'enyne, kaka awacho, mbele kanyo ni ng'enyne nus mar kogno ka nigi tuo
tiyudo ka en fungus machendo kabisa. Ok ang'eyo kaka dhano kata oganda thoro yudo kute gi mondo mi gikel chandruok e kogno kata obo bedo kod picha be aneno ka oseketnwa picha no maber mokalo e screen ka amoro kapok wadonjo kaka ng'ato yudo kidieny mar kute ginyalo wuotho kodwa e picha ni mondo mi ipuonjwa gima diher mondo mi wapuonjre kotenre kod chandruok ma wawuoye kawuono. Koro ka oting'o kogno mopogre opogre Inyalo chunga daktari? Okay. Ka oting'o kogno mopogre opogre king'iyo kitgi gi kaka gichal to iyudo ka colors gi bende bet opogre to iyudo ka nitie kuma koro kogno duto te ochamre to nitie mana matin ochamre. Ka wanyalo chako gi koma chiegni koma nitie koni king'iyo kogno ni tineno ka ochamre te nyaka tiendene gi king'iyo tineno kowuok tineno ka aluora neni bi neno ka kite olokre koro ma en fungus mar kogno to en mowuok gi iye kabisa ema nyinge wuoke ni total nyiso ni duto te dystrophic nyiso ni koro obet mathany kata koro dhi obet mayom kabisa ma koro owuok e nail bed kuma onego bed nobete mani luongo ni total dystrophic onychomycosis. Oniko ni gimoro amora moting'o kogno iluongo ni oniko. Oniko mycosis. Koro the part mar mycosis mano fungal. Kamoro amora miseneno myco mano nyiso nang'o nitie fungus ma play part ni e iye kanyo ero. Wacho ni oniko en kogno. Oniko en kogno. Myco ni to koro mano is now the infection part mare. Emiyudo ka koro nyinge no wuoke. Ng'enyne e medical ka yudo ka nying wuok ga koluwore kod gi kuma tuo nitiere. Koro ma iluongo ni total dystrophic onychomycosis. Kama e kako chalo. Koro sami ng'iyo jatuo nitie samoro lens ma watiyogo ma wang'iyo godo kako chalo. Sama lens no iketo tibo yudo kinyalo koro neno buche ma e bathe gi malong'o. Koro mano be konyo identify kata konyo yudo diagnosis kata tuo ni malong'o. Kato Ka wadhi e picha mar ariyo miluongo ni endonyx onychomycosis. Picha ni king'iye malong'o tineno ka kogno ni bathe makoni picha ne olokre kata ka king'iye ineno kopogre to bathe koni bo opogre to king'iyo laini no maber to laini no okalo nus odhi nyaka almost 3/4 mar kogno. Koro area mochamo gi percentage mar kogno mochamo be konyi e yudo ni en tuo machal nade kata ka en oniko no onike wacho ni kogno kata ka bodi en oniko to nyinge dhi pogre. To gima chielo matimre ma kendo ma onego bed ni konyi e yudo gima opogre nikech thiedho gi be koro bet dhi pogre matin. Koro kiyudo ma odhi okalo nus mar kogno to ochamo king'iye malong'o okalo nus to kalo lokre. Koro kala molokre is more than half. Iluongo ni endonyx mycosis. Yes. Ka wadhi e mar adek iluongo ni proximal subungual onychomycosis. Proximal en gima chiegni. Koro ineno ka king'iyo kogno ni tineno ka part ne kama olokre ni chiegni gi pien mar tielo. Mane kuma nyinge mar proximal no wuoke. Koro king'iyo koki tineno ka kala ne olokre nitie ma kawaida mar rachar moro moidho ga matin cha to ma yudo kopogre ma beto donjo ma karibu chopo half mar kogno. Koro mane ma proximal subungual onychomycosis. Koro ng'iyo neno king'iye kako chal gi kako wuok to wuok machiegni gi pien mapiny ema nyisi ni miyo wanyinge no. Ka wadhiye mar ariyo kogik tiluongo ni superficial white onychomycosis. King'iyo picha ni tineno ka kogno marachar ni bet ni gimalo chal ka gima moro ni e bwoye ka gima oluore e wiye. Koro en superficial en gimalo. To the word white mana kako chal no en bet koro rachar kabisa but gima miyo pogre kabisa iyudo ni giluore ochalo gima oluore. Koro mani iluongo ni superficial onychomycosis. Ka wang'iyo picha mogik iluongo ni distal lateral
subangal onychomycosis. Distal en gima ni mabor. Sub ochiegni go. Onychomycosis, the fungus part of it. Koro kamane kaka wapogo. Magi ma inyisowa ka daktari ni kidienje mag kute kata tuoche makelo chandruok e kogno en mana kako chamo kogno. Onyalo chame matin, onyalo chame te, onyalo chame moingo nus, onyalo chame machiegni gi pien, onyalo chame gi malo, to giduto te ka gin fungus to ena tuoche mag kogno ma bende wawuoyo odiochieng' ma kawuono. Mama gi gin kidienje mag tuoche mag kogno gi. Ging'eny marom nade Kenya ka kata pacho ka? Bet gi thoth nikech kirango king'iyo jotuo mabiro gi tuoche mag kogno nitie moko be mok mag fungal ok kata fungus kudni mar fungus tiyudo kata malo 50 mar joma biro gin joma nigi fungus to bet ng'eny joma koro bet dongo joma iyudo ka joma chopo 65 kama bet koro dhi malo kabisa tuoche mag kogno bet ok ng'eny nyithindo ahinya nikech nyithindo kogi pod dongo piyo kabisa koro kata kaponi noyude matin man kata gi e bathe gi kata gi e wiye to within no time kata bang' thuolo matin tiyudo ka samoro lal moko fwenye kata. Manyiso ni kaka higni medo dongo bende kaka kogno ok ti kata ka giti to giti mos mokalo koro ka chandruok nitiere to nyalo fwenyore mapiyo kipimo kod joma pod tindo. Ok ang'eyo ka picha ni bende pod en nikech koro chal ka gima kogno rumo chamore te kose total cha. Ma pod en. To sama kogno yudo tuo mar fungus ok onyiso na achiel kende manyalo yudo. To belure ni ikaw thuolo marom nade kapok imanyo thieth. Koro inyalo yudo ka mek lwedo ochamre te, mek tielo ochamre te. Samoro inyalo yudo mana kogno achiel. Samoro inyalo yudo mar lith tiendi kata mar lith lwedo. Koro onyalo chamre te. Ok ni kochamre te to koro pogre. Onyalo chamre te kata achiel. Emomiyo sama idhi ir ng'amolony to koro nyalo konyi fwenyo ni in gi tabu mane mar kogno kata ka en fungus. Mori nyalo pimonwa pima e chenro mar penj laktar ka mondo mi oganda wa ong'e ni seche ma samoro chamo kogno kata mag lwedo te samoro chamo achiel kende manyiso ni koweto dhi landore moko gi koso nena kogno achiel no ema nopok oyudore kanyo. Onyalo bete achiel no to bende onyalo landore nikech nitie seche moko ma ng'ato kawo koke makoni ogolo go makoni. Koro iyudo ka samoro en gi hinyruok moro e koke to makoni moting'o kelo koni to kendo oting'o kute kendo inyalo yudo ka kendo mono ok ochamre cha kendo bende chako chamre. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo tuoche mag kogno kata nail fungal infections. Daktari pimonwa kacha nigi bire kidienje mopogore kendo miye nying kaluwore kod kaka osechamo kogno. Mak mana ni gima onego beni timo ni imanyo thieth mapiyo kapok olandore ahinya. Pono no olandore ahinya ang'o madhi timore. To ere kaka inyalo wacho ni osechamore modhi gi iye kaka ni wawinjo total cha. Inyalo thiedhe dala koso nyaka idhi e osiptal. Mago gimoko mathoth wayudo e kidienje mar ariyo. Seche madhi yueyo no namba mar SMS en 23600 yie mondo mi or ote ka waduoge kidienje mar ariyo tabo chako gi somo ote ni kaito wadhi nyime omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Gimora mora matin ma Nyasaye omino onigi rite to yo achiel maduong' minyalo ritego en kawo okumba. En
idhi kanye bang' kiseweya duka kanyo? Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Inspector Ann Rajiv Bajwa, kio chadiru gocho na kunyisa ni umako jaoda. Wachna enangono maraj. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ngamonyi wa maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Hoho mora mora mipidho kochiek moromo motegno to nyako tan to kala. Koro hoho kae kasa moro obete chiro mokwa use gimwatimo watuoye ga sun drying warege mobed powder. Ite gimilong ne paprika. Paprika en ga hoho makwar moreg mobedo powder. Wakulima gin gi enjoy the time of being patient. Ema koro mond girit mondo lokre no. Koro yudo ka value ne koro ni malo moingo mara lumcha. Machiegni kendo penj laktar ngima en mwandu chendo ni kelonwa kod CIC Group kama wacho ni ngima ni en mwandu ni e okumba e kambi mar okumba mar CIC wantiere kod ni okang' mora mora mar ngima ni dwaro thieth makare ne in kaachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma inindo e od thieth klinik mar mine mapek thieth mag lak wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti po nono ne yudo masira nono monge chudo mora mora manyalo romo omenda manyalo romo $1,000,000. To ponono ni in achiel kuom jowa ma higi oseniang' tiende ni higni 60 kadhi nyime wantiere kod chenro makende iluongo ni Seniors Mediplan ma adhi bedo jakori e higni magaheri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche mag tama kama oting'o nyaka riti pacho e kinda weche mamoko. To ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako CIC Copcare Medical Cover ma emo winjore kodi kaachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kikiwe weche mag tuo nyori gi yudi apoya omiyo rit ngimani kaachiel kod nyithindi odiechieng' ma kawuono kod okumba mar thieth mar CIC.
Gima daher mondo mitim nyakwana Mugia Jwang seche madhi nyime kod chenro ni or ote machuok kitiyo kod wach mar medical cover. Ndik ni medical cover e simbi kanyo kato ornwa e namba mar 22471. Yena mondo mianwo kanyo kaw simbi ndik ni medical cover kato ornwa e namba mar 22471. E kambi mar CIC en wacho to kod timo. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo penj laktar. Wang'iyo kacha tuoche mag kogno, wang'iyo kacha kaka daktari opimonwa kaka ginyalo chamo kogno kod ranyisi makineno. Tinyalo wacho ni nyaka bedie ni tuo kata kute osedonje koki. Daktari, rangi thoro lokorega mana rachar, koso biro mana rabuor, koso samoro nyalo lokore rateng'. Nikech ayudo penjo moro ka madaher mondo mi iduoki kapok wadhi nyime. Wawacho kacha ni penj na daktari ni joma nigi kogno marateng' mago bende tuo to gin tuo mage mano ojo kowuok konyango. Kadwa duoko ojo, kogno nyalo lokre. To kogno temo lokre ok nyis ni en tuo mar fungus. Kaka wawacho ni nus mar tuo kogno malokre to fungus. Manyiso na tamalo 50 modong'. Ok en fungus. Inyalo kata yudo hinyruok e kogno. Samoro itiyo tiji moro to gimoro dio lweti. King'iyo malong'o bang'e tibiro ka buo kogno norateng'. But iboyudo ka bang' thuolo matin to doka makare. Kata samoro kodhi ahinya kidhi ir laktar to nyalo pimoni. Kalure gi historia mimiye onyanyisi ni mano kamano kata mano kamano. Koro ok kogno temo lokre nyiso ni en fungus. But ng'eny gi gin fungus. Nikech kawuono waketo maine tuoche mag fungus nyiso ni ji gologa kutegi kanye. Kata giyudo gi nade? Koro kute gi biro yo mopogre opogre. To gibiro kalure gi nyalo bedo kaka irito koki. Nitie joma ng'enyne joma mine sama gidhi e dusruok. Tiyudo ka sama iloso negi kokgi to bet ng'ama loso ne koke dhiro pien kabisa. Koro sama dhiro pien kabisa to bet hinyruok moro nie tie pien. Mano ikone fungus maber kuma nyalo donjogo to chako chamre. Wan gi joma nigi tuoche kaka tuo mar sukari. Joma nigi tuo mar sukari bet rateke mag del odhi piny. Tiyudo ka koro kata to ng'enyne giyudo sida sana e tiendgi. Emiyudo ka oyudo sida modhi makoro iluongo ni diabetic foot mamoko idhi kata dhi e operation. But joma nigi tuo mar sukari wanyiso giga kabisa ni nyaka girit kokgi. Rito kokgi no konyo gi e yore ariyo. Kaka ing'ade gi kata kaponi itimone filing nyaka bed kaka itimo. Nikech achiel kaponi odhire kabisa nikech rateko ne ni piny, rageng' ne ni piny, onyalo yudo fungus. Nikech kuonde ma owuothegi kata mana pi kuonde ma bet ng'ich kabisa inya yudo ka fungus bete kabisa. Apart from mano be nitie wan gi joma nigi tuo mar kind tielo cha kabisa. Joma nigi tuo mar kind tielo kabisa miyudo ka ng'ato inyalo winjo konyisi ni ka rwako wuoche to kagonyo tawinjo ka ok en garufu maber. Ji inago be thorogi ng'eny gi yudo tuo mar kogno. Wan gi joma bet pek kabisa kata joma obese. Ratil mag del ni malo. Joma ratil mag del ni malo, pressure mar tielo mar the feet is very high. Koro yudo ka gin be because of that pressure samoro nitie hinyruok matin e kogno. Koro hinyruok no ni kanyo seche mang'eny manyiso ni en contact modhi yudo gi fungus tiyudo ka dhi chande. Wan gi joma be wawacho ga ni kaka wadak kata style wa mar lifestyle be expose wa kabisa. Wawacho ga ng'enyne ni joma tiyo gi kong'o, joma ywa ndawa bende iyudo ga ka gin at risk mar yudo tuoche mang'eny kabisa, including ma omako koda mag kogno go bende.
Mantiere gik mang'eny manyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogegi, lifestyle kaka wadak, ratil mamalo mar del, tuoche mantiere e del kaka tuo mar diabetes kata tuo mar sukari, wacho kaka ng'ato rito koke, seche ma ji odhi odusruok, kik dhir kokeni ahinya, nyalo kelo hinyruok ma ang' nyalo mi thuolo mar yudo tuochegi. Antiere kod penjo Alili Nyakwar Owila, openjo ni ka oluoko lewni to kokone kuot sana, mano debed ang'o? Koro mano bet opogre gima to kuot mar kogno kata rem e bath kogno bang' tiyo gi detergents, gik moko kaka omo, nitie jok ma komulo sabunde tiyudo ka bang' mano tibiwinjo kowacho ni owinjo ka kokene rame. Koro nitie joma anatomy gi kata kaka dendgi obedo bet gin gi space moro matin. To mopogre gi mano, be nitie joma bet gichalo joma nigi some form of allergy ka gitiyo gi sabunde moko. Ma kotiyogo to koke dhi kuot. Koke kosekuot to onyalo yudo fungus nikech samo kogno kuot. Inya yudo kokuot to bathe henyre. Ng'enyne en henyruok mar bath kogno. Ema chiwo thuolo ma miyudo ka fungus donjo godo. Koro kaponi koke ok olokre to nyalo bedo ni mano gimonego tim, onego ne daktari to laktar mondo omiye advice. Kech samoro joma mano chandogi ahinya wanyisogi ni kaponi ginyalo to gimany gloves moko mag luoko ka mondo sama otiyo gi sabun to sabun kik kel irritation e tie kogno ma bokelo kuot ma bang'e bokelo kata infection mar fungus. En penj laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Namba mar SMS en 229554. Daktari antiere kod kogno moko maneno e screen ka magi gin kidienje ka koso ma gin mana tuoche mag kogno to gipogore kod mwawuoyeni. Mama e chal mana ka gima kogno dhi lwar, daktari. Samoro onyalo buogi. Onyalo? Samoro nitie moko makoro kokomany thieth to okochung'. Odhi adhiya. Ochama chama kogno. To ng'enyne ne joma dongo. Nikech joma dongo kata kogno oti to ok ti piyo ahinya. Koro yudo ka fungus cha nitie. Kata kogno mawuok manyien nigi time sana mar yudo fungus madonj kabisa. Koro ma waneno gi magi pod mana kidienje mag infection mag kogno. Mori nyalo pimo no mana matin nono daktari seche ma ng'ato nitiere kod tuoche mag kogno. Kuom ranyisi koro nitiere kod tuoche mag kogno, wantiere machiegni kodi samoro amosi kata lweta obedo in contact kod lweteni, en contagious? Ok en contagious, ng'enyne ok en contagious. To nyalo bedo yatamalo matin kabisa. Yatamalo matin ni samoro ing'ado ne ng'ato koke kata ng'enyne en sama igwaro. Nitie joma gwaro kokgi kama. Nyise ni ng'ana gwarna kokani mondo bed ma smooth. To kaponi en kod fungus no to betin gi hinyruok kabisa e tie kogno tinyalo yudo. Lakini mosruok ng'enyne ok wayude kwa e mosruok. Awinjo ka Director Alex wacho ni samoro gwari agwara kata gwara part mora mar del. Kato jomoko mabede chamo kokgi. Mulna kar chamo kokno. Ng'ado koke gi lake. Joma ng'ado kogno gi lake onyalo hinyo. Onyalo hinyo lith koke. Ng'enyne nikech lwede machope dho. Onyalo hinyo koke kod lake. Lakini joma chamo kogno ng'enyne kendo gin giyudo tabu mopogre mar ich. Tabu mar ich? Nikech yudo ka kichamo koki kabisa to samoro ichame gi uchafu kata gi kute moko. To bang'e inya yudo ka koro ibedo gi inya winjo ka koro ok bed maber ahinya. Inyalo rami, samoro inya bedo gi diep, inya bedo gi ng'ok. Ne waneno kata kidienje mopogore mag tuoche mag kogno, to gima duong' mani wachonwa kata en kako chamo kogno kod rangi kako lokore. Debede ni mano kende ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichni tiere kod chandruok mag kogno mwawachoni. Ng'enyne koso tiere ranyisi mamoko. Ng'enyne en mano nikech en gima chamo mana kogno.
to samoro nyalo sudo mani pien matin. To samoro kata kapono chamo kogno kende, to kata luora mar kogno. Be nitie tuo moro makuodo bath lwedo, to lit kabisa. Okay? Koro samoro yudo ka because of nikech kogno nigi tabu kata nigi fungus, tuoche moko be koro donje. Kech inya bedo ni in gi fungus ni, to pod inya yudo kata mana bakteria, kudni mar bakteria, bod ni e kokino. Lakini tuo kogno ng'enyne nyaka lokre. Mama ne ranyisi maduong'. Mane ranyisi ne. Mano e ranyisi maduong' kaka daktari pimonwa mana kaka bende waneno e screen ka koki olokore thothne, mano en ranyisi manyalo wacho ni intiere kod chandruok mar tuoche mag kogno. Wakawo yueyo ka waduogo to wadhi yawo line mondo mi ka intiere kod penjo moro amora e weche mag kogno to ipenje laktar, kik isud kata matin. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ramogi. Regulation occurred through Gimilogan public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *860*286#. Kumbuka, Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Inspector Ann Rajiv Bajwa, kio chadiru gocho na kunyisani umako jaoda. Wachna enangono marach. Daktari ogolo result ni nodere kolingana gi kaka nomiyo bodi. To nitie penjo mana penjo jo AIPA. Na penjo daktari to ginyisa ni mano abi penjo jo AIPA. Familia Walter Odhiambo manyocho to e sele te sindu bila ma Aram mani Siaya okwedo duoko mar bero moyango ni nyocho dere. No, that's not what given to. Now I want to ascertain whether you actually used your firearm that day. I never used my firearm that particular day. Obila Isaiah Muragiri okwedo ni neoko nego Rex Masai e ng'anyo mag Gen Z kendo ni neonge kata tich odichieng'no. Samples have been sent to our Kemri labs in Kilifi, and we will tell the country what's going on. As soon as we receive reports, we shall be able to share with you. No cause for alarm now. Migao mar thieth owacho ni nonro osechakore kendo luoro kik bedie wi muoch mar tuo magalagala mosenego ji 4 Mombasa.
machiegni kendo penje laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Yie mondo migo simu mondo mi penj laktar pono nitiere kod penjo moro amora nikech kia kelo chandruok to bende seche ma ipenjo korka ibro ng'eyo. Namba mar SMS bende pok awilo 236 000. Daktari nitiere kod penjo bura ka ma penjo kacha ni Flavia penjo ni en gi rem e pien mar bath kogno gini osebudho ok ochangi. Siptal nonyise ni onyalo bedo ingrown toenail. Osemwenyo amoxicillin antibiotic mool. Wacho kacha ni daktari konya. Koro kalure gi penjo no. Kogno kaka wawacho mokwongo nyalo bedo gi tuoche mopogore opogore. To kako wacho ni mano nonyise ni ingrown toenail. Mano timre. Gino nyiso ni kogno ti. But oti kodonje i pien. Onyalo timre tielo ng'enyne. Samoro nyalo timre e lwedo. Ng'enyne otimre tielo. To lit kabisa nikech sama kogno ti to donje pien nyiso ni nitie kaka ong'ado pien. Koro kong'ado pien nyiso ni en gi lit kabisa. To mopogre gi lit no pod onyalo yudo kudni moko. Nyalo yudo bakteria kata mana fungus onyalo yudo. Ng'enyne ingrown toenail no en gimigolo. Ing'ado bathe no madonje pien no. Mondo ka koro ti to ti kolure gi tie pien. To bodware ni jawinjo no one laktar makna kar kanyo mondo akawe simbi Evelyn kiyiena. Hello Evelyn, penje laktar. Hello, is it machiegni? Okay, adu penjo daktari niya. Konya uru gi dwond Evelyn. Adu penjo daktari niya. Ni awinjo kowacho niya ni gine chemicals ema ketoga kogno. Kaka anasikoga ipi. And then kogno mana ma tuon ni no kuodo tut. To nadhi daktari momiya mana gine. Omiya mana painkiller. To ka kuonyo painkiller to duogo lal. Ora ema duo penje niya ni kendo gino bro duogo kose lakini kogno na nokowuok nena na tut modhi olal kende. Ya ema duo penje mondo konya. Because owacho chemical. Kora aduo ng'e chemical kaka mage. Is it vim or apic or what? Kora aduo ng'e mondo ang'e. Ya oduoka kanyo. Erokamano ahinya nikech gini kopogore kod luoko joma mine watiyoga gi gik mang'eny mokalo. Gige luoko baf, samoro itie saloon kod weche makamago. Penjo ni kaka chemicals mage to kaka nomiye painkillers kaende to gino dhi olalo nyalo duogo nyalo rika. Lure gi ka nen lit mar tie kogno. Lure ni lit no nobiro koluo. Wacho nokuodo tutu. Nokuodo tutu. Nyalo bedo ni ndio. Noyudo kute moro. Onyalo bedo ni mano ne bakteria. Bakteria ng'enyne nigi tutu. Iyudo ka fungal ni en onge tutu. Ka en fungal kende. Onge tutu. But kata ka onge tutu to samoro onyalo biro gi tuoche moko. Pod mag kogno. Kaka nawacho ni nyalo bedo gi fungal to bakteria be pod nyalo biro donje. Mine tutu to mopogre gi mano pod kogno opogre. Iyudo karateng kata brown kata green. Koro mare no ka nomuonyo painkiller to lala. Samoro yes ne en gi infection mar bakteria ma painkiller no nokwere moduoko kuot neno piny. Ting'e ni samoro be oganda wa samoro pon moko omuonyo ya. Koro ka poni onge lokruok mar kogno to mano ne ok en fungal. To chemicals okawacho ni chemicals duto te. To nitie jomoko. To kendo lure ni kete kiwango marom nade. Itiyo kode marom nade. Titiyo kode ma pile marom nade. Mago be samoro nyalo miyo ibede risk kata ibede thuolo mamalo mar bedo kod chandruok. Antiere kod Alice line. Alice, hello, penje laktar. Hello Ruth. Machiegni Alice. Anembo. Machiegni. Atiyo tij luoko. To koke na dek ma lweta korka chich. Okethore te. Kasto e kind lweta be ochamore.
Koro kang'e ni daktari nya konya nang'o nikech asemuonyo yien makoti aol but atiyo tij luoko to mano to iyo kende manya konyra godo e taon. Samoro girama ama giyweyo gotieno ok anyal kata timo gimoro lwetena be osekethore. Koro akwayo daktari ni okonya anya wicho yath nikech nitie moko maber nomiya na wich to okonya ok ane ka konya. Iwacho ni nitiere kanye Embu? Yes, I'm in Embu. Awinjo Alice kako penjo. To ineno ka mokwongo koro bet tich motiyo, bet koro kete e thuolo ma bet ni malo mar yudo tabu mar kogno. Kaka nawacho gi mbele ni iyudo ka kaponi tiyo gi chemicals kata lweti ng'ich seche mang'eny to kendo en environment maber sana ne fungus. Kendo mano kuma ber ne kabisa. Miyudo ka koro kelo tabu. To koro nikech mane yore mar yuto, obo dwaro ni mondo yuda ne thieth. To mopogre gi mano, nitie ma wacho ni preventive measures. Geng'o. Yes, geng'o. Koro geng'o nikech lwete motiyogo to mulo pi. To mano gi detergents, gi sabunde. To mano ema mede nikech ka en gima timo pile, tiyudo ka koro onge thuolo mar yweyo. Koke onge thuolo mar yweyo. Koro onyalo tema ni tiyo gi gloves mag plastic mag luoko ka mondo kik lwete yud pi ahinya. To sama timo mano to bende bedo maber mondo one laktar mondo ti gi yien. Gima kendo onego ng'e ni sama otiyo gi yien mag kogno bet thuolo dhiga mabor. Itiyo kodgi kuom thuolo malach. Koro nyaka obi invest e gloves mondo mi o protect lwetene kik sike pi ahinya. Yes, kod sabunde. Kod sabunde. Thothne utimo diagnosis nang'o? En ikaw history, ing'iyo, i-observe kaka chal ting'e ni to en fungal infection koso nyaka time weche moko mag lab kod weche makamago. Koro kaka wacho kogno nyalo lokre. To nitie moko. Ng'enyne wan kaka dakteche mag pien gi kogno gi yier wich. Ng'enyne watimo diagnosis by observation kata gi ng'iyo. To tuo mar kogno kaka fungus koka mawalose ni, inyalo timo diagnosis kod ng'iye, lakini kata kaponi ng'iye, ng'iyeno bo mana miyi 50% mar diagnosis samoro. To pod nyaka tim test. Test watimo e yore mopogre opogre. Kakitimo test, wang'ado kogno. To watemo wang'ade, kaponi ok olokre te, to watemo wang'ade mana gi kuma olokre go cha. To koro kogno mong'adno itere lab. Itimone microscopy, culture and sensitivity. Mabo nyisowa dermatophyte kata fungus kamili mabed ni chando jatuo. Penjo machielo wacho kacha ni Melanie ka entiere Migori en gi penjo kokene mag tielo madongo turgi e bathgi. Turgi e bathgi to kanyo be yena ka osimu mondi e kasomo tene ki yena. Hello penjo laktar? Hello. Machiegni? Niluonga ni Masi. Machiegni Nancy? Yeah, koro nan gi penjo kuom daktari. Yeah, an ga gi tuo mar koka matuon. Koro kogno ni endi ka samoro endo orumo en ok en kaka mamoko gi eki orumo seriously. Koro samoro ko otwiga to orama seriously. Machuno ni nyaka ang'ad kuonde motwigo eko. Koro okang'e ni mano tuo mane laktar nyalo lero na. Daktari. Kalure gi penjo mar Masi, owacho ni ka oti to bet olit kabisa. Ok onyisowa kapo ni nitie lokruok e kogno. To nyalo bedo ni en fungus. To pod nyalo bedo ni en tuo ma walose cha miluongo ni ingrotonil cha bende. Kech ingrono samoti to lit kabisa kaka wacho ni beto ng'ado pien kodonjo gi e bathe. Koro mar Masino onyalo bedo fungus, to onyalo bedo mixed, onyalo bedo ni gin together.
kata gi pod gin grotone. Koro kaber to mondo ne ane laktar mondo ng'i. Ne wantiere kar weche mag diagnosis ipimono ni thothne ung'iyo uneno kaka kogno chal kodhi anya tinyalo ng'ad kogno matin titere lab mondo mi ng'i ane en kidieny mane mar fungus to chopo kar kanye. Bende chandruoge gintiere ga kod thieth to bende girumo chuth nikech thothne wawinjo ga ni chandruoge kochako to en mana ma olal matin to duogo Gima timre gi tuo kogno kata fungus thiedhe dhi kuom thuolo mabor kabisa. Koro samoro be yudo ka indiko yath kaka laktar to nikech yath onego bed odhi dweche 3 dweche 4 samoro jatuo ok tiek yath. Samoro be yath bet yutone ni piny koro tame yudo te. Emomiyo iyudo ka nuoruok tuo kogno percentage ni atamalo ni malo kabisa. Magi matimore en ji ok muony yath kaka dwarore to chutho ka ng'ato muony yath kaka dwarore to nyalo rumo chuth. Orumo. Onyalo rumo chuth. Maseche ma ng'ato komuony yath maber bende weche mag resistance ka bende donje. Weche resistance be donjo. Mori nyalo pimo ni resistance en ang'o? Kapono ni muony yath nus to yath en mar dweche 4. Thiedh ni dhi mabor manade ni dweche 4 daktari? Yes. Ing'e ni kogno tegno saidi. Ma mondo mi yath donje kogno ma kel effect kata ma mondo ichak neno change kaw thuolo mabor. To mano achiel kuom challenges ma wan go kabisa sama wathiedho kogno. Nikech nyaka ti gi yath kuom thuolo mabor to nitie jotuo moko be kaka jotuo man gi tabu magaro kidneys. Iyudo ka samoro ginyal tiyo gi yath e thuolo marom kamano. Nikech kitiyo kode kabisa be kendo dego kelo gimoro miluongo ni renal toxicity. Odogo hinyo kidneys kendo. To ng'enyne gima wayudo kata gima kelo miyo jotuo ng'eny gi ok yud lokruok en muda mitiyogo ne yien no. But koti gi yien maber to orumo chuth. Joluno gongero ni geng'o ber maloyo thiedho. Kapok wachopo kama koro tuoche gi odonjo ma idwa ni mondo mithiedhe kuom dweche 6 samoro pesa no rumo gi kore ok inyiewo yath. Ere kaka wanyalo geng'o chandruoge gi daktari? Koro nyaka wang'i kaka warito lwetewa gi tiendewa maber. Sana tielo. Nikech fungal ni iyudo ka beto ng'eny tielo molo lwedo. To ng'eny tielo nikech environment. Irwako wuoche, irwako soksi. Iyudo ka samoro wuoche mirwako kata soksi irwako koki ituo tiendi maber. Already environment no ber gi kute kabisa. Koro wawacho ni rit tiendi maler. Kind tiendi samise luokri to you dry. Ituoyo tiendi. To tuoyo tielo kikirudh kind tiendi gi tawel. Yaw mana kind tiendi lith tiendi go tidiyo go. Nikech samirudho kendo inyo tiendi nikech diere kanyo bet yom. Koro iboyudo ka in gadhola e kinde kanyo. Tadhola no bo end up no bedo fungus. To fungus miyudo kanyo no kendo nyalo chope koki. Mopogre gi mano wan gi kaka warito kogno sama wang'ado kata mana kogno. Koro sami ing'ado kogno kik idhi ahinya ma kendo koro inyo tie koki. To kaka wawacho bende mbele ni sana sama ji dhi e salon sama iloso negi kokgi be bet dhi kabisa. Mano be nyaka ng'i. Joma nigi tuo sukari kata joma nigi tuoche matero rateke mag del piny be sama gini thieth tiyudo ka manyiso ni nyaka kapo ni ng'ato nigi tuo mabet a chronic illness kata tuo mar muda to nego bed ni en yath mondo kik rateko ne dhi piny ahinya mondo kik obed e risk mar yudo tuoche kaka mag fungus. Ipuonjwa maber mokalo ka watieko chenro wantiere kod picha mane wachako godo chenro ni manyiso kogno mopogore mantiere kod chandruok. Mane picha mwadhi tieko godo ka daktari nyisowa ni nyalo yude kanye kod yore mag tudruok mwanyalo yude godo. Daktari wanyalo yudi kanye? Erokamano ahinya. Koro inyalo yuda nyinga Dr. Fred Sigar kaka wacho. An Kenya Medical Association Center mano Upper Hill first floor. Koro kibiro kanyo
to ibiro yuda. Insurance wakao kata kaka mar CIC makoro wan go kae. Erokamano ahinya Dr. Sigar Amor Mokalo. To namba mar simu? Koro namba mar simu minyalo yuda go en 0727 ochiko chiko achiel auchiel aboro aboro. Inyalo nuoyo? 0727 ochiko chiko achiel auchiel aboro aboro. Erokamano ahinya daktari, waduoko erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo kendo iboduogo wachak wago mbaka kotenore kod tuoche mamoko mag kogno, mag pien del, mag yie wich bende, kaka mag yie wich manyalo lal kata marumo cha kapo nono ni yudo thuolo mondo mwapuonj ogandawa. Erokamano. Mano iluongo ni Dr. Sigaro, lonye weche mag kogno, pien del kachiel kod yier dhano, mawacho kacha ni en dermatologist. Kopogore kod mano bende lonye tuoche mag nyae, ma bende wacho ni githiedho mago tuoche modhi gi iye saidi. Ne in jahera mar chenro ni ageno ni puonjori achiel ariyo adek, seche ma ituoyo tiende ni to kik irudh kind tiende ni nikech inyalo ng'ade, seche ming'ade no iketo thuolo bedo makare mokalo mar kute gi dongo. Ne daktari marwa, ne director wa erokamano nya Alex, kachiel kod producer wa Pape Choko, erokamano nya Meja. To seche mwacho ni ngima en mwandu, en nyaka mar kogno nyaka mar yie wich. An iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo, oriti uru masani. Thank you, Dr.